Sirkal nyono kar tiende ni ikruok ni kare ne somo mar gred 9 ma en gred manyien moting'o jopuonjre mokwongo manochako lai mar somo mar CBC. Kaluwore kod migawo mar somo, nyaka sani klese 14,000 oseikore ka modong' 2,000 biro rumo machiegni. Kaka Simfros Okinda lerono, limbe moko kuom skunde nyiso ni kata obedo ni skunde moko ntiere kama ber, moko kuomgi pod biro medo rito kuom thuolo malach mondo mi jopuonjre oyud lwasi makare mar somo. Odiochieng' mokwongo mar chakruok mar tam mokwongo mar higa mar 2025. Ma bende odiochieng' mokwongo ma piny Kenya bedo kod jopuonjre gred 9 e bwo lai mar somo mar CBC. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba kod jagoro mogirore migawo no Bilio Kipsang nolimo skunde mopogore mar nono ikruok margi ne jo gred 9. We are almost over 90% of the construction, so we came round to confirm that these classrooms have been done, and we are going to continue going around to check, even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth. Kipsang nolimo skul primar ma Thika Road e boma ma Nairobi ma nyaka sani onge kata klas achiel mar jo gred 9 ma oseikore. Skunde ma pod onge klese kaka ma ijiwo mondo many yo mar tiyo kod klese ma gin godo e neno ni onge japuonjre mokoso somo e wire ma pod nitiere. In some places where we have large classrooms, we shall consolidate some classes so that as much as they are bigger, they will be able to learn within this short time. In some places, as I said, if we must do a mass shift where when there is a class that is on outdoor activities, another one will be optimizing on the resources. Skul primar ma Murema ma bende nitiere kaunti ma Nairobi to kata kamano nyiso picha mopogore kama klese 9 oseger kod sirkal kabich kuomgi biro ti godo gi jo gred 9. Nyaka sani migawo mar somo e tudruok kod agulu mar NGCDF osegero klese 14,000 gi singo ni klese 2,000 modong' biro rumo thuolo machuok mabiro. So far, CDF has done for us 3,000 classrooms which are ready and available for use. There are still another 2,000 at various levels of development. We at the Ministry of Education, as at this morning, we have done 10,500 classrooms ready out of the 11,000 that we were to do. And by end of within the next 5-6 days, we should have concluded our 11,000 classrooms. Kata bedo ni sirkal onyono kar tiende ni mana klese 3,500 kende emodong', wuotho skunde nyiso ni rem pod nitiere mar neno ni somo mar gred 9 mochakore ayanga odiochieng' ma kawuono odhi e yo makare. Ne Ramogi TV e skul primar mar Murema, nyinga Simfros Okinda. Chakruok tam mokwongo mag somo higa ni obedo gi